wacho Masamburu reso oganda manoyudo lal mag jamni kokalo e jokuo jamni kaachiel kod oro. Ogai mar Obila Japhet Koome osingo ne jofwambo ni ok nyal roche ratichgi. Owacho ni kaluwore kod ywak ma osechwalnegi e wi monj manotimne jofwambo kod obila, gisechako timo nonro kendo gibiro kawo ndamo mager ni obila ma ibiro yudi kanokalo kiew kendo monjo jofwambo. Omedo singo ne chiwo arita makare ne obila e tijgi kata jofwambo tijgi, komedo ni onge ng'at ma ibiro roch tije. Koome omedo ni e kinde ng'anyo maino margi biro bedo e gayo njore mopogore kod rakore kod jong'anyo giwegi. We can't help it. It's a job we must do. We must move in to restore order, to protect life and property. And that's what I'm emphasizing. It's part of professional hazard. So a police officer will be injured. And you, friends from the media, want to be with us. And we welcome you. We are not going to keep you away from our operations. But likewise, you need to appreciate the fact that because of when you are that kind of situation, tear gas canisters are being thrown. Yeah, we could have injuries. So it's not deliberate. We have no intentions of injuring